Ma serious ni makawuono ma serious ni wan kama serious kendo kwan kama original ma serious. Ngamino no jomina no teno batagi magi jomorwako 2025 kamor ma serious. Kendo kamino nyien mina no rwako angolo ma chalo mar jogor ma yano mano ng'eni ng'amo jengo ke nyinge moluongore luongore. Ilungone aton tabwangoa. Aton tabule. To ng'ama serious ni. Kata kiero wuodene. Wuod nyawagire kaso ato koro mineno jopiny ma serious kendo magi ma serious ni anani kori tenda kendo iluonga ni ma iluongo ni Steve. Kendo an gi nyinge ma serious ma original. Mineno ni ma en chuor nyarwagire to kata kiero chuor baba di buogni. To kamineno an ma serious ni kwana gimoro ne ochopira ka. Adwaro nyisi. Ineno ma? Mato e kora chunga pime jopiny. Oma mato koro wachunga nyis jopiny. Kendo gima serious ni ma walony ginie. Aketpiny. Oma gima nochito oma chieng' tarik 1 gi tarik 25. Wanyisi niya chieng' tarik 1 gik moko ne serious e gweng' kamoro amora. Kendo gima serious mano jonya manadwa na nyis. Oma niya ni nyawagire dhi kawo gimiluongo ni peanut, carrot, kasto oiko together. Kasto oma kas chieng' no wanyisi suya manodonjo adonjo e gweng'wa kende. Suya manokelgi ineno gimoro ma ji manigogo jotiagas manigogo ji tiagas. Oma mane suya manokelgo so chapati e gweng'wa. Kora nyisi soda. Oma soda. Ineno generator moro, ineno solar moro gimoro tinga moro mikunyogo pi ma savo kata jogweng' techa. Oma wanyisi ni mane gima nokel mane kaka nosuvi okuny soda ka ikelo kasto kelne solar moro migoyego. Oma to koro wanyisi mato gima wa serious ma wanyisi nadhi aromo gi ng'ama orwako tumbo ka ne gimiluongo tumbo kudeni mokochiko ka mano naneno ure oma tumbo ka oma kasikuri ne doka gi koko bende oma imbe chungi pimo kaka 2025 ne bwana chungi bwana chungi pimo kaka tarik 1 ne bwana Kora mungajua makoro chungi ma iluongo ni tabule kata nyawagire kieo. Mae nyawagire musik neno ga kili mar skedi no skone. Koro kawuono unena ka onge le. Koro gomosu diera joturwa. Kawi maber. Gumana neno 20 last year madharau wangi to kiko chako abed madharau kaka notime jo Kenya. Ana wewe ugimago aonge hey wado ngato gima nyalo wacho ngan suya no roma mang'eny ma koro jopiny weu kendo watieko maber wanyisi ni kidwaro neno video kendo kidwaro neno kaka 2025 ne dwa chal to kendo kidwaro neno kaka waloso weche mag dak part 1 part 2 part 3 nyaka part mabiro nyaka higni mabiro te. Wanyisi ni abe mane Stevenos Comedy kata kero Stevenos Comedy na YouTube. Subscribe to our channel. Kendo bro watch wa serious wayudore YouTube kanyo Stevenos Comedy. Anyi bro de nyawagire gi chuore. Kendo bro neno de chuo ma serious miluongo ni Gen Z in future. Kamine tindo dongo ewa gi borne. Mano de chuo ma serious. Wawe kamano wanyisi ni kende TikTok bro tabule aton tabwangoa tabule plus Stevenos Comedy.